mag riwruok mok mag piny owacho mong'ere kaka Community Action Institute dhi nyime gi romo kod romo mar nyayo kwe kind jodak mawuok e tong' ma Kericho kod Kisumu. Romo kawuono ne gibedogo kod lalruok gi jopiny kendo jotinda rita kwe ojiwo oganda manie alworano mondo mi othegre gi timbe manyalo rocho kwe. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E skul sekondar ma Agai ei Sondu, romo mar nyayo kwe nochuo chieng' kod tuke mopogore kama nyidendi manyiri ne onyiso sinema mar keto kwe e yo machalo kama. A man from the Luo community called Odhiambo will marry a Kalenjin lady called Chebet. Rowere ma yawuoyi bende ne okodong' chien e temo nyayo kwe kokalo kuom tugo adhula moriwo jotugo mawuok tong' Kericho kod Kisumu. Tunafurahia sana hii mchezo yenye imekuja hapa. At least imetunganisha, tumejuana na amani itakuja. Jokanyo mane obago romono mawuok e riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Community Action Institute oyango ni ne en kaluwore kod weche kuodhok kod weche laro tong' ma ogoyo tach e alworano. Ne waketo budho makawuono mar kwe mondo wawuo gi jothurwa gi kaka wanyadak gi kwe kind jo Kericho gi jo Kisumu County. Wasebedo kwa wadwongo dhod kwe mondo bed kod kwe kendo watemo kwero kijende mata kwa kwero gi timbe mag maundu ongo ala maginyalo kelo to ginyalo kelo mana thirno ne gweng'. Jodak makono mane oyuoro e romo makamano yango ni kuo mar dhok en gima kata mana nyoro ne omienjo gi kwayo ni kopogore kod rombe makamago owinjore ne kaka rowere matimo maundu mag kuo omanyne orak kaka achiel kuom yore mag temo nyayo kwe. Nyaka nigol list mar jogo ma iparo kata suspect miparo kuom gi ni kwalo. Wasebedo gi kwe nyaka juma ma nyo kalono kanyo chopo nyoro kende kanyo machako wayudo ka nitiere kuo moko manotimore e area kendo anyalo wacho ni gotieno makawuono jodak ma South East nyakach ne okobedo kod kwe. Kora kwayo initiation machalo kama joma timo gi moloso gini gi organize mondo gikele gimoro manyalo keto joma youth obed busy ka ng'ato miye kata gwen kata project moro kata dhok gimoro timo koro konyal timore activities machalo kama. MCA malworano to korka kore ne okwayo ni mondo nyakwe Sondu mondo keto bede rang'iny mar boma manyalo chung' kende mondo ywaruok mag weche tong' orum. Akwayo ni sirikal de bedo jomaber de gilokonwa Sondu town development town mondo wach mar Rift Valley Nyanza ng'ogi koro bed maonge koro wan jo Sondu kata waloke municipality kati wathiedho tuoni once and for all. Apisas Margarita kamoting'o jolup ruoth Manyakach kod Soin Sigowet to ne osingo tiyo kanyakla mar neno ni kwe obedo e tong' ma Sondu kendo kwayo jopiny mondo osir gi lwedo. Ile order mkubwa alitoa ya shoot to kill bado ina exist, na yeyote ambaye anaweza akapatikana kwamba anataka kuitilafiana na mwananchi ama anataka kumwangamiza mwananchi kwa njia ambayo si halali, basi watakabiliana na polisi wetu ili tuhakikishe kwa mipaka yetu tuna amani ya kudumu. Tumesika wizi karibu 20 na hakuna hata moja amefungwa sababu ya kukosa witnesses, na pengine mwenye ng'ombe akipata ng'ombe yake anasema nimeachana na mambo ya kesi. So tunataka tushirikiane pamoja na tujue nini tunaweza fanya hili mambo ya wizi ya ng'ombe imeisha once and for all. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sondu, Kisumu County. Ekoro mogiro kamano kuom medo keti Ramogi